Riwruok mar siasa maketo sirkal tesre dwaro ni doho mar piny mangima ICC ochak nono jatend piny William Ruto kaluwore gi mago magiwacho ni medruok mag timbe njore mag siasa e pachoka. Kagilose boma ma Nairobi, josiasa go wacho ni tend William Ruto osebedo gi midhiero mag monj ma kama tinende en manyicha na omuoche limbe mar linda mwananchi e kaunti ma Homa Bay. Chris Owino nigi ler mathoth ewi wachno. Higni 14 nyaka ne jatend piny William Ruto lony jok mar doho maduong' mar piny mangima mar ICC e ng'ute kweth mobalo kod sirkal dwaro duoko jok makamano e ng'ute kendo. Given the recurring pattern of organized political violence, the allegations of possible collusion by rogue state actors, and the apparent failure to prevent repeated attacks against political leaders, journalists and civilians, we call upon the office of the prosecutor of the International Criminal Court, ICC, to closely monitor developments in Kenya and to undertake a preliminary assessment of whether credible information exists warranting examination under the Rome Statute. Kweth mobalo kod sirkal dwaro mondo doho mar ICC oyaw fail manyien ne William Ruto kalure kod tulo kod monj mag siasa mosebedo ka kwako romo magi e pacho kae mano magi wacho ni gin monj ma ichwalo kod jonjore mag sirkand Ruto. Should evidence emerge demonstrating that widespread or systematic attacks against civilians are being organized, financed, directed, or tolerated by those in positions of authority, we urge the prosecutor to exercise the powers provided under Article 15 of the Rome Statute to initiate an investigation, especially against the person bearing the greatest responsibility, namely President William Samoei Ruto, a former ICC indictee, and to review and determine the status of the previous charges against him. Etwak margi kod jofwamb weche e bworo Nairobi, jotelo go lero ni tulo mag siasa manyocha otimore e kaunti ma Homa Bay kod ndalo machien nyalo nyumo piny Kenya e bugo ka oko chunggi. No Kenyan should lose life, their liberty or their property because of politics. No journalist should fear death for carrying a camera. No police officer should be forced to choose between the Constitution and political interests. No citizen should be denied the right to campaign, assemble, or vote because armed militia have been unleashed upon them. Gidwal achiel, gidwaro mondo kel jotim nonro mowuok e pinje maoko mondo tim nonro ewi monj mag siasa mosebedo kadhi nyime e romo mag siasa. Kweth mobalo kod sirkal wacho ni William Ruto kod jonjore ma ichich gin mag sirkal gin midhiero maduong' ne thuolo ma demokrasia pacho kae. The 2027 general election must be a contest of ideas, not intimidation, a contest of ballots, not bullets, a contest of democracy, not violence. William Ruto and his militia are an existential threat to our democracy, but the Kenyan people are not powerless. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.